LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi nyenyo elela an kaka pile pod giluonga no mari nasho mari chieno jemo ne mbele chiene mineno mbele eming'ondo boka kata nyalo wacho no mari dhako ngudi nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako siterungi mari the parody cartel wad ka indigo siepa mabende osebedo industry ka for sometimes job matina pano ng'e but koro from kawuono ang'e ni wadhi ng'e odhi kuongo full renwa kasto konwa ni to e industry ka otimang'o jatelo kuongi mos jope. Yes, an mokwongo iluongo Dhembo Moses kata Prophet Odhis wuod Migori kumoro ni Nyatike. Okay. Yes. In wuod gi kaka Talanta. Wuod gi kaka Talanta. Wuod ga Miso Thwango. Yes. Wuod go Koth Jarapogi. Yes. Okay. Industry ka indi kata Maria Jawa ka indi itimang'o? An. Chien kanyo natiyo ka jabackup. Okay. Yes. Jabackup mar Elvis Kadory. Then ang'o motimore mbele ka? Chien ne in jabackup to mbele ka ang'o uduogo bet kata koro titimang'o? Kampuni nogore piny. Kampuni mar Elvis Kadory. Yeah. Kampuni nogore piny. Ne tich orumo. Tich orumo. Okay. Yes. Elvis magi jomiwe jobless. Okay. Okay. Koro ere kaka nichako mibedo ja backup? Yes. Mokwongo back in 2022-2023. Okay. Yes. Mano kane pod andala. Ma dala Migori. Yes. Okay. Ko nichako oluwere kanisa, nichako oluwere kiluokuri, nichako oluwere kaji. Ng'eni nyaka bere kuma ng'ato chako. Yes. Mokwongo najakoye kanisa. Maka kichalo ni ng'ama war. Okay. Yeah. Kise oluwere ka church. At the same time naera jawa. Kuro ni lemo lakini ito ijajawa. Yes. Okay. Kasto ere kaka itemo maybe mi connect kata gi msani mokwongo mi chopo Nairobi? Okay, 2018, aparo ni en 2018. Samane Elisa ogolo album mokwongo. Kanye mana bedo attracted sana. Okay. Gi ajawa. Okay. Mano kumogol Mutinga Dhiambo gin. Yes. Paro ga Nyasuba to duogo later. Mano duogo bang'e. Okay. Koro ni bedo interested then steps mage minikao maybe makoro oketi kuma intiere? Koro chieng' moro kanyo Ochieng Wuod Ugenya. Nopango soyo dala kocha. Okay. Yo Migori. Koro kaigo Dhiambo to attend sone. Yeah. Koro sani pok odonjo. Koro kaka ji jotemo. Kanyo mana ayudo chance mar temo go copyright. Mag Elisa. Koro ikawo microphone ionjo matin. Yes. Okay. Koro by that time neno within nitie area kanyo. Yeah. Koro obiro to wer matin. Onjo dala koch iluonge ni Kionjo. Obiro to onjo matin. To oluonga. Openja ka wanyalo timore nade? Ka wanyalo tiyo kode. To sekondo doka ne pod adhi sikul. Akone gi sani pod asomo. Kanyalo timo mano wanyalo timo bang'e. Mano ne maybe grade mane? E school? Mano yudo gimoro kada form 3. Okay. Kore mabang' tieko form 4 2023. Ema koro amone koro da focus koro ga ajawa. Wacho ni bas kora setieko book we kora donje ajawa. Yes. Okay.
kech no wena namba koro bang' tiko skul tamanye bang' tiko penj igochone yes akoni koro an free watimo man temo puonja kanyalo biro Nairobi tingeni pesa be nok sida to ne an gi interest mar go tho koro bang' tieko skul bang' tieko penj abedo gi dala gimoro for few days nokatieko ndalo mang'eny ema wuok abiro Nairobi. Ikono Ochieng ni boss ko tabiro Nairobi. Yes. Okay. Koro nokona ni kagikeni koro mokone kare kibiro. Ik taon te timri nan. Agoch na bi. Onda kawi. Koro donja taon. Nyaka wuondo pod simu ok make. No. Ochieng uru genyo biro kawi kasto we makusimbi kosa ng'oti. Noko biro. Chopo town. Kori manyo nambare. To beni gocho ki geni Janarobi kidwa yude maber. Kichopo Narok kiwacho. Jatelo. An Narok sawa. Jatelo wadonjo Limuru. Yinere steps bini kao ka usewinjoru kiidho gari. Koso kaka nigocho ne kiidho gari tiveri kode. En kaka gana idho gari town Migori. Okoyo ne kare niki timore kik town timri nan. Igoch na bi. Okay. Mano ne idho godhiambo koso idho godhiambo. Gari masare. Manyiso ni sapar kugwen ne Nairobi. Na Nairobi. Okay. Koro Ochieng mono ningo bio kawi noko kawi. Ere kaka nidugi manuva ma idong Nairobi nyaka kawuono. Relatives ntie Nairobi. Okay. Koro agocho nego kinyi. Kech samaloro ne poda miya time awacho ni sa kech nalor ka piny pole samoro pod jitimore nan ji pod nendo. Amiya time. Ochieng ya jomoko timo negi malet but it's okay. Koro acha agocho ni moro sa 12. Nago tok make. Koto donjo. Tok make. Bwani ng'eni ma kamera endo Ochieng uru genyo okadwa ni ang'e wacho ni yo Umari noketo kamera kokane ma kamera we amul gineno ma kamera ma kamera. Koro kika giwacho ni yo Umari no seto kamera kokane Umari nigi hidden kamera ma kamera gi light ma microphone. Iwacho ni Ochieng uru genya mono wuok ka Fredi Jakadongo ma thumbe ne nindo ni ok mak simbi. Ok mak simba. Ha? Ochieng uru genya mono timo launching to modhi go dala ni ok mak simbi. Motamore pesa na nyaka kawuono ni. No, adwa ni wachi ok ni ati ni Umari no seto kamera kokane wacho. Umari ena Ochieng achiel ma thumbe ne nindo. Ochieng achiel. Maduonde rach ni. No. Achiel ni kosi wacho moro mabet duonde ber. Ede moko maximi. Dongo Ochieng udo genya na achiel industry koso gin ariyo. Okay. Ani ng'eyo Ochieng kano sedong gi balance na mar launching go napani simbe uto nyalo maka. Kare okay. Koro ere kaka niduogi tim? Koro nabedo town nyaka sa 10 odhiambo. That is so bad. Koro kanyo mabiro idea moro an gi relatives Nairobi. Kapok idhi ka relative, Ochieng ni busera dogoga. Yes, ndalo moko aromo kode nini Soweto. By the way, pod gigocho Soweto. Okay. Kasto omose be dokora an story mingi no kadwa donje. Bwana ineno we mondo kon jathum kata any other person. Iwacho ni kidwa dhi mbele, ok inya dhi mbele ka ji titimo negi maricho. And I feel hapa ni weni Ochieng kech timbege mapano make. Ng'eni nti gik moko minyalo timo life matweyi mokichori mbele. Nkech ng'eni ng'ato Kenya donje music tisewe makusimbe ji isekelo ng'ato Nairobi dump an pesa na puditamu nyaka kawuono like seriously. Okay, koro ni yude kanyo to go show weru kode midoko to kikone ni ababa to
Kawuono kimak simba yawa. An ok adhi e suo. Onurada kowuotho. Okay. Koro nis idhi relative. Idak godo for sometimes ema pod idak go nyaka sani niduoge yudo jathum moro koso update chalo nade gi sani. Dong kore mokwongo makoro achako donjo thum Nairobi ka kendo. Mokwongo nachako Kivu Makawile. Okay. In Nyasaye oningo pari omere setemo. Kivu. Okay, ichako gi Kivu. Koro watiyo Kivu kanyo matin. Sano ogolo album. Koko nodhi wuok e band. Okay. Koro bang' golo album ni Koko wuok. Mar pesa. Matich ochung' mane jaringo jokere. Koko nowuok marang'o. Ing'e kiwacho ni Koko nowuok nogo ng'ato kose nowuok mar. Bwana neno LTN ka wan wawacha ok wariambi. Koro iwacho ni Koko nowuok nikech notim launching to gin gi choko pesa te gidhi go gidwa chulowa. Yani for example ok awach ni mano gima notimore. Koko mantie kindgi maneja. Okay. Mana wach pesa. Wach pesa achiel. To ere kaka un mano ne affect kanu chulu? Achudo ne tin bwana. Nyalo tiyo juma achiel ndalo 3. Tichuli? Chuli 400 samoro bwana. Tidak Nairobi chuli dane chule rent. Bwana Kakevo ok chule ji 400 ndalo 3. Era. 400. Kakevo dhie somo chula nyaka 150. No. 150. Talaranga wuondi nango. Koro iduogi wacho ni hapana. Ang'o momiyo ostowaga bene noringo. Nen pesa? Ne pesa. Ani ng'ano maka ostonge kar. Okay. Koro imbe ni wuok iwacho ni ka ichude matin. Wacho ni ok nyalre. Kech 150 no mi pok ichiemo de tiyo kode transport. Ne idogo. Koro iduogi kaw step man. Konga tulia matin. Kapod atiyo tije moko matindo jua kali. Koro kanyo machaka dugo ema koro aduga manye Elvis. Elvis Kadory. Okay. Koro Elvis emiduogi gone backup. Okay. Be watiyo kode, wadhach kode. To loro kambi. Kambi dhi oloro. Wadwa goso Nyanza. Nyanza tua do. Indike ga posta ne Nyanza tua. Tuano. Yeah. Odhi gore tua. Gore tua. Toya. Joma dhi Nyanza wiru ndiko ni Nyanza tua. Idhi nyalo yudo ko tuo ka tua. Koro Koro kuduogo Nairobi to. Wado Nyanza tua jumbe 2. Man a lot of money. Anang'ene kanu duogo to opogu 50k. 50k kure. Odugo mkara selling achiel ne onge. Ma driver notimo mana favor nodawe wa Kisumu. Driver ko duo mi left. Mi wa left. Manyiso ni kata ma driver ne onge. Do. Okay. But koro oduoku Nairobi. Odugo Nairobi. Koro kichopo tiwacho ni we akaw kora. Ok ni yan. Jino ringo te. Jok manodong e band odong ji 2. Ema pod en go nyaka sani. Modong no ringo te. Jino weyo Elvis. Jino de te. Dong gi ji 2. But sani tane oko sechako pango show kendo. Ochiero dhach. Okay. Kori we Elvis. Iwacho ni ka adhi ae nono. Ero gore noma. Kasi donjo kuomo. Gisani.
Elvis emitiyo go mogik. Elvis emitiyo go mogik. Okay. Yeah. Koro gi sani. Pod ago break ayueyo. Okay, chien kacha naneno ka imbi golo thum. Isegolo thumbe adi kama? Thum. Do mana achiel mane YouTube. Miya nyinge. Amba dwa subscribe. Igene kik bed ni ati apromote kata ne watimo interview to an poka subscribe. Koro adwa subscribe sani. Miya nying thum. Wa subscribe chuth. And imbende ma in kanyo wachi tandike. Prophet Odhis bar gin channel sare. Koro mach fumo ntie no lal. Ano ko TV. In email ne no lal. Prophet Odhis. Prophet Odhis. Prophet Odhis. Mia era. Koso Prophet Odhis mia era. Kori wacho ni ginario ere magi subscribe. Aneno ma Tire channel machielo. Legin ma imende no lal. Manya moro. Tafadhali iwacho ni en Prophet Odhis, but mineno ni thumno ok ti nikech email no lal ne. Onge ng'ama ne nyalo yudo manyalo konyi. Subscribe. En Prophet Odhis ma akena tang'no go kako chalo. Prophet Odhis. Peki dhi neni adier. Prophet Odhis unene. Ng'ato neg na tayano mondo gine ne. Dina tayano. Prophet Odhis bunene adier. Yawe puru kunen mabaya. Prophet Odhis. Koro Prophet Odhis, an kuma ng'eyi kigo thum moro miwacho ni akini en miya hera ni. Miya hera. Prophet Odhis. Prophet Odhis. Miya hera Prophet Odhis. Yes. Chick. Yeah, you. Yeah. Sauti ni ya Prophet Odhis. Nyakuramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny, obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Bakuro nyaka sani ero kamano nyakoro mogne wan break matin kanyo no endo and pod wan ka gi Prophet Odhis. Inyalo subscribe ne YouTube channel ne endo and YouTube channel ma en go poko kete thum mora mora donge. Ntie mana live show moro kanyo mar Elisha. Live show mar Elisha. Aya. En odiochieng' maber ma imbe ayudi. By the way, mokwongo ne msani mora mora oko kanyo. Kidwa ni dhi mabor puonjri dak gi ji. Aya and maendi biro kaluwore gi story ma Prophet Odhis oshare kodwa mar kaka nowuok dala kogole gi Ochieng' Wuod Ugenya moloro ne simu but nyaka sani to pod en Nairobi. Bedo ni Nairobi ka en a lesson ni ngima dhano to Nyasaye mapango.
but kik imi ng'ato kalie matek nikech in. Kik imi ng'ato kalie matek nikech in. Kok idwar kata ka bando pong', kata ka pod ok inyal afford, just tell somebody ni yawa asane to tim ling matin. It is better ng'ato kawi ni ng'ama rach than wuondo ng'ato. Nitie jok mang'eny mosewacho ni mari adwa biro kanyo wabede LTN gik machalo kamano noendo, but akonogi ni dembri ademba, I'll let you know. It is better. Koro kata giwacho ni mari rach, gitamore miyo opportunity, gik mang'eny sana, but it is good than golo ng'ato korgi to biro angaika Nairobi. Aya, chien kacha jino lawo Elisha Toto sana ni okwalo thumi, thum mabende nigolo ni endi luonge ni miya hera. Kabuono in ka endi imbi nyalo wache matin ne to nobet nade ma lyrics wuodhi ochalore. Mokwongo number 1 kane Musa golo jo Israel ini Misiri kane ikedho nam, Nyasaye nopenje nade ni in ga ng'e lweti, nodwoke nang' mana lo kasto ukone kaw ludhno ichwad go nam obarre. tan katiyo gi luth nitie rach. Matiende niya Elisha nogo kaw thum, in mini kaw thum Elisha Dong asewuoye. Okay. Koro yie ni jok monowacho ma ni Elisha ma ithum ka koro should apologize nikech ji nowuoyo mang'eny bwana Elisha Toto mayo upcoming thum, koro onego gi apologize. Koso ikono gi nang'o nikech ing'e gimbe ne gin fans gi ne gitetea ni manoma. Ne gin fans ka? Dog ne gin fans gi momiyo ne gitetea ni. Ikono gi nang'o nikech in tisewacho ni in gi thum Elisha lweti emene ibaro go nam, koro gin dong joma nyalo gi apologize. Bwana fans monowacho ni Elisha Toto kwalo thum boyni, mak kamera ichak i apologize, wacho ni yawa nwawuoye kia nwawuoye bwana ji nwawuoye gino mana ni bwana Elisha utimo ne upcomings marach, but it's okay. So be userado gi Elisha nyaka ne gino timre? Yes, bang' ma gino timore nwaromo kode lungo nade El Swift. Okay. Mane wasolve gimoro amora. Alright. Koro gisani in gi mission mane maybe a thum ka me go like plandi ma in god kaber to ningo beni I start my career mar bedo musician, koso mana mar backup, koso mar production, ingeni koso mar MC, koso mar instrumentalist, ingeni ajawa ka industry maduong' mandiko ji mang'eny sana mopogore opogore. Koso manager, ingeni jomoko be temo matin tidhi management. Ingeni bedo MC to nokogola dala. Okay. Yeah. Dachul fare wuok dala biro MC Nairobi ya. Koro idwa bedo jathum? Yes. Ng'ama bende osebedo medang' iwach ni role model mari ma ing'iyo kaka timo thumbene kata timo gigene, tineno kamoro iwacho ni adwa nabed kaka ng'ane? Dong mana ng'at achiel ya. Nitie moro kin. Ng'at achiel to Awilo Longoma? Awilo to ng'aya. An akia Awilo. Awinje winja. Idwa kopo Elvis mini holo ne thum. Kosi idwa kopo Ochieng modu Kenya. Ng'eno Ochieng mono mi idho gari. Koro maybe ema ing'i wacho ni adwa bedo kaka Ochieng. Wacho ni wuoth mabor ichako gi step achiel. Koro Ochieng ne step. Ochieng ne step, okay. Yeah. Koro sani maybe ng'ama ing'eyo? Sani mentor mara always en Elisha. Elisha Toto? Yes.
Gik mage mwanyalo wacho ni Elisha timo maber moloyo godo wasani mamoko ma king'iyo tiwacho ni maybe mae ng'ama nyalo bedo role model mara? Number one, chunye ler. Elisha chunye ler? Yes. Koso chunye ler ni? Chunye ler ne ji te. Mano gima ase witness wa. Okay. Yeah. Mana achiel. Industry ka mokwongo. Binti jathum maduong' mose support upcoming swing Elisha Toto. Maduong' anto pok aneno. An pok gi support. Akoro akia kata gi support jomoko. Anto pok gi support. Maybe. Don samoro pok ikwaya support. Aya, wasani madongo oko kanyo koto ya wuok akwa support. Support uru mondo ne ka chunyu ler molo Elisha. Chowachi ni Elisha support wasani upcoming. Kore yambe an upcoming adwa kony. Kony madwaro achiel, adwa nu nyombna. Unyuol na nyithindo ariyo. Manyako gi mawuoyi. Asugedna. Tubed gi miyono for sometimes kuneno go kite. Kuneno go kite ber rume yago. Biro. Kok utimo mano tang'eni karo kuwero ji industry ka. Koro in osekonyi gang'o? In. Gik mang'eny. Aha, kaka achiel. Ya, to koni ni lande ya. Okinyamiyo kata moko matin. Okay. Iwacho ni Elisha ose support seriously. Be igombo tiye band ne? Mane mosebedo ga dream na maduong' sana. To pok ichako tich koso kaka ikone pod otami? Podi. Adong kaka ikone otami to anyalo kono ni go nikech Elisha watch gini. Koni Elisha Toto badi ni se support lakini odwa no chak tiye band kaka jagongeng'o. Kata jachak wer. Koro ire bikona. Emomiyo wan gi LTN. Gik moko inyalo wacho ne ng'ato iwacho e screen. Kora wacho na ya. Igombo tiyo to pok ikone akona. Konto nase kone, ok ni pok akone. To nowacho ni itim ling. Yeah. Itim rito. Tafadhali Elisha Toto wuojo soba jamani oserito. Kendo maike mara ng'wen kurite iserito for 1 month. Around 1 month. Nakana kone wachna. Budho to poko budho. Elisha Toto tafadhali yud ne badi ni space. Ang'o masani nyalo timo perfectly a band? Menyalo timo. Inyago ngeng'o, inyago ajawa, drum. To ngeng'o benti ng'aki ago ya. But kopo ni Elisha sani ukawi kaka jogo ngeng'o you'll appreciate. But ngeni kara sikul kicha gi nasari. Mume peje ni kopo no pangi ngeng'o. Ok ya dalri dhi class 8 kare class 7. Nyaka gi nasari. Koro inyalo appreciate ngeng'o. Koro ai, wacha nani. Yiena ni nyalo appreciate ngeng'o bwana jineni ka. Ninyalo pokare ko luonge Malaika Musicals ne thi ko ngeng'o. Donge tich to ngeni en tich. Kata inda ngeni no chako kaema kaka jamiel ge ne ogonya kongeng'o. Tafadhali Elisha jongeng'e kawe iketi ongeng'o for sometimes nikech chunye to nie wer mondo wane kako brothe. Nyaka nigol thumi achiel ma bende ne kawo mar Elisha. Be nitie moro misendiko kendo mipango golo? Nitiere. Misegolo pok i-release koso pok iwere kata ene mind ni nitie samoro ma kichiewo to iweri awera tido gi wer? Ene mind. Bwana gine mit nani badi ni ok ni onge gi thum, badi ni nigi thum e mind. Yeah, en gi thum e mind ne. Okay, adwa ni ami thuolo ni kaka bende
one of the upcoming artist ma wan godo e pacho kaendi, mondo be iwachnwa ni ineno ka ja ochomo kanye, gin gik mabecho mage matimore kata maricho migombo ni obed rectified, to advice mane minyalo miyo wasani wetewa mane industry? Hey. Number one, industry kuom bedo masebede, gima aseneno ni ji wundore ga gi sura ma oko ni oherore, to chuny ma iye ringo oko mang'eny. In short, erruok onge ajawa. Erruok onge, winjruok tin. And ere kaka in kaka msanii mabiro igombo chenje? Kech ng'en donge dhi bedo gi band koso mano ok lekni. Mano dream man go igni mabiro mbele. Koro ere kaka gik moko mibiro timo to ensure ni in ichenje ma ok wadhi kaka jomoko gidhi? Donge anta an gi nini na ideas ni magaida principles magan. Right. Nyakore mo giluongo ni Prophet Odhis. Ang'o miluongo ni Prophet tiwero Angla? Prophet. Prophet nying mano mi school, high school. Ere kaka gino biro? Prophet. Ni koro. No ka kor. Mano nying mano mi age principal kaja form 3. Nang'o nitie gima ne temo koso ne ni holy koso ne Ol to beno kan ole sana. High school na theke matin. ni theke school Matin. Oh, serious. Ni theke school. Matin ok ma serious. Kijeni school be ok bedo nga mul sejete. Mane in criminal. Man gini kori ne mi wacho, man tata kia. Okay, wachni mogik kapok watieko. Koro adwa ni kaw microphone, miwa wachni mogik kwatieko, makaw microphone. Koro mak microphone, koro ng'i kamera. Konjogi ni ma Prophet Odhis mane owe gi Ochieng Wuod Ugenya, motamore mako simu, moolo ne Elvis Kadory wer, ma kambi opodho, mokawo thumbe Lisha Toto mowero, ma koro dwa golo thume. Koro wuoge jopiny. Ket microphone. Wuoge jopiny. Yes. Mondo ikon gi subscribe. Jokanyanam Nyikwa mana ka ung'eyo mapile ma Prophet Odhis, TikTok, Facebook, nyinga na achiel no Prophet Odhis. Follow kide YouTube inyalo subscribe kanyo. Project wan go mbele. Nyasaye kotele biro bedo maber. Idwa ka othum Papa Tibe. Nyasaye kotele biro bedo maber. Gisewache wuoyo, koro dong microphone dong. Iluongo thum Papa Dini project. No, Dong gimoro amora matimore nyaka ketne Nyasaye. Wakete Nyasaye mokwongo. Sawa. Yes. Koro ge subscribe. Yes. Aya. And I wish you well kichako go ngengo ka Elisha. Donge wacho ni kiyudo ngengo ka Elisha to in sawa. Kichako go Austin Janyakach gi Udire. Ruakuru badini ochak go ngengo ka Elisha. Ngeno ere Elisha mano kopo nyaka thume moro chien kacha. Koro ruake uru kaka jichako. Meanwhile, ng'ato kadwa yudi to yudi nade namba ni? Kaso in criminal okay some number. And number 90711923274. Somebody. Number na. Bwana angu mi juluor ga somo number. An mara somo manwanu. Number 907 9989 1445. Okay. Yes. Ma e penjo matek mogik to en mwatieko godo gini.
msani mane marach ni mogik to gimane mono timo marach moke gombi marach mogik tok mano Ochieng Wuod Ugenya. Koro title ni wacho niya, Odhis prophet ok dwar Ochieng Wuod Ugenya. Koro kanga ndiko kamano ni mari ndiko gik moko wachi koso kiwacho ni okidwa Ochieng. Dongo ka dwar. Wewe ya gini record. Ya to na riambo. Ni okidwa. Ochieng Wuod Ugenya mang'eni samoro ntinga to ni Ochieng to en Ugenya. Gwenge opani ene miluonge. Ok wacho ni majathum. Dong majathum. Mano yaka Fredi Jakarongo. Mano pango album launching mofil. Ochieng Wuod Ugenya nyene okudwari ok ne ane. Bwana end the video. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.